Jawinjona osiepa wan kod janyuol. Janyuol en ng'a gini? Janyuol en mama to en baba. Ji ariyogi nomigi luor ahinya, kendo iwacho ni luor janyuolni eka hiki nomedre piny. To kichayo janyuolni to ndaloni nong'adre piny mamwalo kaendi. Matiende ni janyuolni ochalo nyasachi mar ariyo. En ema ruoth nosimbo tiyo kode mondo ine piny mamwalo kaendi, kata mondo ine ler mar piny. Miyo oting'o ichni, bang'e onyuoli, omiyi arita kokalo e migepe mopogore opogore ka koda kacha. Ikali tuo, dekre mopogore opogore, maendi pod janyuol ochung' achung'a kodi kaendi. Ochopo sama koro ineno mbele, kalo kodi kuonde tiegruok opogore opogore mag somo, nyaka koro chopo kama koro in koro inyalo ritri ki in. Magi te janyuol timoni mondo in bende chiemo itim ni jogi, chiemo itim ni nyithindu. Ok ni timne chieng' moro itim ni jogi, chieng' moro itim ni nyithindi, kata chieng' moro ikony go ng'ama chielo. To mak mana wich jawil ne nyathi madhako nyuol. Iyudo kaendi en onyuole kendo orito maber, puonje maber. Ai higni koro medore. Sama higni medore ni jawinjona kata osiepa, tiyudo ka ng'ur moro chako donjo kuom nyathi e yot kaendi. Be nyathi wuog tung' mosuo gi jonyuolne, mama, baba. Nyathi choka choka chir adier, ok ang'eyo ni chirni igolo kanye kata teko ni igolo kanye. Mama, pod umedo mana nyuol i ot ka. Nyithindo gi ng'a biro rito? Yani dwa mondo minu guonu koro lor nyuol, kik nyuol e ot kaendi. Ma be en tim makare? Nyinga Atobby Jakomenya Janyuol.